Emano mabende dhi bedo thoro mar wache twak makawuono nyakuono mgajuang ndalo bura tok masira mar lal mar teko stima e pacho ka koro piny owacho pok otieko nonro mano mar fwenyo hie gimanyo cha okelo midhiero makamano. Jatend migawo mar teko Davis Chirchir oyango ni medusa mag bede migepe mag sirikal pod dhi nyime gi nonro mar fwenyo maling'ling ewi midhiero no. Chirchir bende oyango ni kambi matude teko stima Lake Turkana Wind Power pod olor nyaka tieki nonro ewi gima koro nyocha okelo lal apoya mano mar stima e pacho ka kuom seche ma ok tin ne 12. Kambi nyocha osechung' tenge kendo kao report mano mayango ne gin ema nyocha gikelo lal mar teko stima e Turkana. Load shedding, it's not a problem which we want to correct it by end of today, tomorrow. As soon as, like I mentioned to you, when your house drips, you don't go and switch it back on. You can burn the house. Let's confirm what is afflicting, where the challenge came from, correct that challenge and bring them back to the network. We know they are commercial interest. They are losing money. And even as we hold them back, we've invited them to come to Suswa to basically look at the audit log with us, and not for a blame game, but confirm where the challenge is coming from and correct that challenge and be able to secure our country together. Kama nyolimbe jatend piny Kenya, imbo mar piny Kenya kuom mgajuang jatend